Erokamano Nyakwar Ramogi, thuolo mar twak mar duol chakore sani. An Kailo Trevor Ombija Nyakwar Ramogi, kama oda ni mondo wagoye mbaka koda jadolo Reverend Benson Odhiambo. Oda twak e weche mag tulo kaachiel kod gwandruok mag siasa mosebedo kaneno e pacho ka ahinya to e gwenge mag Kaluo. Manyo otimore machiegni nyo en e kaunti ma Homa Bay. Nitiere tulo moseneno e gwenge mopogore opogore. E gwenge ma Kisumu nitiere tulo mane oseneno Nyakwar Ramogi kinde ma okalo chien. Nitiere moko ma bende koni igeto godo nyaka kanise. Ka duond jodolo bende owinjo bed ni iwinjo. Jodolo mosebedo ka jiwo kwe. Penjo en ni ang'o matimore? Chopo kanye ma samoro nyikwa Ramogi Ajwang' giwegi chako koro kedo kigin? Ang'o ma nyaka tim? Kanisa nigi chung' mane kata paro mane e wi wachni? En rieko mane ma nyaka sum ne oganda, nyaka sum ne joma tindo, jotelo kaachiel kod ogendi, oganda duto ma wuok e gwenge ma Kaluo? Nyakwa Ramogi, twak marwa chakore sani. Reverend Benson Odhiambo nitiere e studio marwa ma Kisumu kendo adwaro ni mondo koro watudre kode achiel kachiel kwago kode mbaka e odhiambo ni. Machiegni ahinya e twak mar duol Jadolo Benson, kendo amor ahinya kiyudo thuolo mar chwalo duondi e lo jodolo mamoko, e lo kanise bende ma thurka, e lo jo Kenya mamoko bende nikech in ja Kenya, to maduong' bende moloyo e lo oganda nyikwa Ramogi Ajwang' nikech in nyakwa Ramogi Ajwang'. Machiegni e twak, chak gi moso nyikwa Ramogi Ajwang' odhiambo ni ka wachako twak mar duol. Erokamano ahinya kuom rwaka e twak ma odhiambo ma kawuono. An Benson George Odhiambo. An jadolo e kanisa mar Anglican man Kisumu ka. Atiyo e bwo jatenda ma en bishop na Charles Ochieng' Ong'injo ma be ong'e ni an ka. To agoni Nyasaye erokamano kuom thuolo mosemiya machiegni ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano. Kineno gik matimore sani e piny masani jadolo, ma nyisa ang'o e chunyi, nyisa ang'o e wang'i, nyisa ang'o e kiny mar piny kod kiny mar oganda? Gik matimore e pinywa sani moloyo to e oganda Luo en gima lich ahinya, gima ok onego timre kata ok onego bedie. Wan kaka oganda Luo ne wan gi nyadhiwa, ne wan gi kaka wadwa ni weche otim, kendo e Luowa kae ne waluoro remo. Kachop kama koro dhano nyalo bedo gi chir mar kedo gi jowetegi ka gichwero remo, en gima lich ahinya mok onego bed ni timre e oganda Luowa ka. Ji nyalo bedo gi pogruok e weche mag siasa, nyalo bedo ni ng'ato nigi paro mopogore gi wadgi nikech ji kata onyuol rude ok nyal bedo ni pachgi chal te. Koro onego bed ni wan gi gima iluongo gi dho ngere ni political tolerance. To gima waneno sani ni ok en gima onego bedie. En gima kaka jadolo en gima nyaka wakwed kendo wakwed gi e okang' mager ahinya mondo kik gik ma kamae dhi nyime. Jadolo, udwa kwerogi kanye? Udwa kwerogi ka gisetimore, koso ubiro kwerogi e ute mag lamo, koso ibiro kwergi kama chalo nade, e ute mag fwambo? Wabo kwerogi kuonde ma wanyalo kwerogie te. Wabo kwerogi e udi mag lamo, wabo kwerogi e kuonde fwambo gi keyo, wabo kwerogi nyaka e street, wabo kwerogi ka watimo counseling ne josiasa ma kamago. Ok en gima wabo yiego, wabo kwerogi kuonde duto ma wanyale. To dahero jiwo jopiny ni ma en gima nyaka nywakne. Wakwer weche mag tulo kochopo koka weche mag siasa kata kedo ma remo chwere. Onego wakwede ok odewo ni ijadolo kata ok ijadolo. Ngima dhano ok en gima inya kawo mayot kamano. Ka wang'iyo kaka piny chalo sani, nikech kama intie iseromo gi jotelo mopogore opogore, samoro isewuoyo kodgi in iwuon, samoro moko nitie magoni simu kapenji ni jadolo adwa ni mondo mi imiya kata mana abat mar gweth, iriena badi kilemona mondo kom maneno mbele ni wang'ni Nyasaye otelna anuoye kendo kata donje kuom thuolo mokwongo. Gin ang'o gini muwacho ne jotelo sama magi dipo ni ochopo kuomu? Dipo ni en mana lemo machiel kachiel, Nyasaye ogwedhi, idhi iyud kom e nying Ruoth Yesu, amin, tutieko gi kanyo. Ang'o gini ma utimo kaka jodolo? Kaka in samoro iwuon, kata kaka jodolo weteni mamoko ma samoro iselosogo? Kaka jodolo, wan gi thuolo juma ka juma mar romo gi oganda Jokristo ma wakwayo kata watelonegi. Koro e romo ma kamano nyaka wang'is oganda Jokristo gik ma Muma oyiego. Achiel kuom gik ma Muma odagi en ka kom mar telo oyudi kata kom mar telo ochid gi remo. Mano gima Muma odagi. Ma ka nitie jatelo madwa timo kamano, mago to wakwero. Kendo wakwerogi ka wan e kanisa, wakwerogi sama wayalo, nikech king'iyo Muma, kingi ka kingi ne nitiere jadolo mane wuoyogo. To ka ja kingi kata ruoth odhi marach, en ting' jadolo kamoro amora ma entiere mondo olos gi ruoth ma kamano kong'ise yo monego oluw. Kok watimo kamano to kaka kanisa warem kendo wabayo kuom gino kata ting' mosemiwa gi Nyasaye. Jomoko seyo sirikal, jomamoko ma bende nie sirikal seyo josiasa mamoko. Ma inyalo kony nade lemo mar kama intie kaka jatich Nyasaye kata ja Kenya ma ok oyiengore kamoro amora e siasa? Ang'o ma nyaka tim? Ang'o ma nyaka josiasa tim? Josiasa ma bed ni gin e sirikal kata gionge e sirikal. Ang'o ma nyaka telo maduong' mar sirikal tim? Ang'o ma nyaka bad migawo mar obila mochung' ne keto arita ne oganda jo Kenya nyaka tim? En ang'o ma ting' mar jopiny giwegi ma bende thothgi gin nyirombe madhi e kanise, nyalo dhi chieng' Ngeso, nyalo dhi chieng' Jumapil kata odiechieng' mamoro mowal ma giwalo kaka jogo ma ogeno kuom Nyasaye mondo gitimie misango mar chiwruok mar chuny gi lemo ne Nyasaye? Erokamano. Arita mar kwe en gi en ting' ma wan duto te onego bed ni wating'o kaka oganda. Ok en gima sirikal kende nyalo timo, ok en gima jodolo kende manyalo timo, kata ok en gima oganda kata jo kweth mar Kristo nyalo timo. En gima nyaka nywakne. Ma ka ber to onego bed ni kaka jadolo onego bed ni ayalo kwe. To obila onego bed ni tiyo tije, tij rito kwe, arita mar kwe ma e gwenge onego bed ni obila timo. To wang'eyo kokalo kuom chik mane wakalo higa mar 2010 ni police, National Police Service nigi gima iluongo ni independence. Ginyalo chung' kar tiendgi mar tamruok luwo chik komigi chik mokolore gi sheria kata gi chik mar piny. Sirikal mar piny, sirikal ma wan go be nigi ting' maduong' mogik mar rito kwe e gwenge kata kuonde ma wadakie. Sama ma ok otimre, ka sirikal ok otiyo tich monego bed ni otiyo, then sirikal orem kendo gimiyo gik mwaneno ka dhi mbele gi dhi mbele. Nikech ok onego bed ni kaka sirikal manigi ting' maduong' mogik e rito kwe, ni wanyalo wacho wach achiel to gima opogre matimre. Onego bed ni wach ma a e dho sirikal onego bed ni ochalo wach moa e dho Nyasaye ma onge gima nyalo timre kakalo wachno ma onge gima ma onge gima iluongo ni consequence. Koro an aneno ni kaber to onego bed ni arita mar kwe bedo ting'wa duto te kaka jo Kenya. Samoro e kinde ma ng'ato chako donjo e kanisa kuom ranyisi, nitiere gik mag mise michako godo puonjo joma tindo ka gidonjo e kanisa. Achiel kuomgi gin chike 10 mane Musa omiyo jo-Israel ka ochopo godo dwaro mar Nyasaye. Thoth joma timo timbe ma samoro koro inyalo kuong oganda kendo inyalo se kod joma nie piny kendo nyalo kelo luoro kuom oganda gin joma biro e kanise kendo gin samoro jok mokalo e puonjruok mag kanise. Ang'o matimore? Chopo kanye? Dipo ni kanise sani koro ochako dok piny e puonjo mise mag ngima makare, mise mag bidhruok, mise mar kit dhano hie, kata mise mar kit Nyasaye hie mowinjo bed ni ineno ei dhano. Ang'o ma ang'o mowinjo bed ni itimo? Ang'o kanye ma samoro kanisa be dipo ni osebedie gi nyawo moro ma miyo gigi nyalo bet ni timore? Nikech kiyudo rowere samoro kochopo chieng' Jumapil to gin e kanise, kata bed ni samoro ok gin e wi altar to gin jo kanisa mowinjo bed ni nikod puonj ma otegno ahinya mowuok kanisa. Ang'o matimore? Chike 10 machiel kuomgi gin weche mag nek gi bende okwerie. Osewe puonjgi kanise, kanise timbe puonjo gik mamoko mag mewo kaachiel kod mwandu gi dago ngima makare mar moko ema kanise dipo ni sani ogede ahinya. Gima timre en ni kanisa nigi ting' mar puonj to wapuonjo injili te. Injili te tiende nang'o? En ni kapod wan e bwo chieng' kae nitie ngima ma nyaka dhano dagie. To ngimano ok en ngima ma nyaka wane kaka obedo ngima mamiyo nying Nyasaye duong' to dhano be bedo gi konyruok. Wapuonjo ji weche modhiko ka ngima mabiro mar ni ng'ato ka orwako Yesu Kristo e ngimane kaka jawar to yudo ngima mosiko manyaka chieng'. To wapuonjo ji be weche mag dak e gwenge gi kwe. So injili en gima lach. Ok en gima inyalo wacho niya ni injili ogik kae. To penjo ma adhero penjo en niya, Nyasaye ka walame, be nitiere kamoro kata, kata kama wach Nyasaye gowe, kata kama wach Nyasaye ok nyal chopo e ngimawa? Nyasaye nochwe dhano to gimoro amora e ngima mar dhano, bed ni en siasa, bed ni en weche mag mwandu, bed ni en weche mag dhi e polo, gin gik ma kaka kanisa wan gi ratiro mar wuoye. Nikech Yesu Kristo nowuoyo e wechegi te. Yesu nowuoyo e weche pesa, Yesu owuoyo e weche mag dhi e polo, Yesu owuoyo e weche mag arita mag kwe. Gik ma kamagi gin gik manie Muma te. Omiyo kaka kanisa ok ni wabayo, of course nitiere jomoko kuomwa manya bet ni yalo mopogre, but onego bed ni wayalo wach ma mulo ngima dhano kuonde duto te, ok mana konchiel. Sama upuonjo wechegi, bende gin gik mimiyo pek ahinya ka jadolo neno mbele mar oganda moyuoro e kanisa mondo kwe obedie kowuok e kanisa kaka mise achiel kuom mise mag ngima, ngima dhano kata dak mar dhano e piny ka? E kinde ma kamagi, en ting'wa kaka Jokristo, moloyo to kaka jotelo, mondo wakwer gik moko dhi kare. Moloyo to wach ma wawuoye sani en wach malich ahinya. Ka nyathi kata kijana nyawuok e ode to idhi mi pesa ni odhi okel tulo and then gikone ni ngimane dhi lal. Ing'e ni sama ng'ama rawera owito ngimane, ok en mana ni ngimane molal, owito nyaka higni manodak e bwo chieng' ka. Wang'iso ni kara en gima lich ahinya ka ng'ato nyalo weyo tich monya tiyo bodag aming'a to dhi odonjo e weche makelo tulo mahinyo ji. Kaka kanisa, Muma nyisowa niya, achiel kuom chike apar, ni kik ineki. Sama iseneko cha, dahero mondo jokanyano mawinjre. Sama iseneko, ok inek aneka ni sirikal dhi maki kata batweyi. Aa, iketho chik Nyasaye. Nyasaye obedo wasiki. To kapo ni Nyasaye osebedo wasiki, ibo dhi kanye? Omiyo onego wang'e ni ngima dhano ok en gima inya tug go. Dhano ok en lee kata chiaye ma inyalo ng'ado ngimane. Dhano ka dhano e bwo chieng' ka ochwe e kit Nyasaye hie, kit Nyasaye owuon. Omiyo sama waseweyo ni, sama waparo ni ngima dhano en gima yot ahinya, waketho e nyim Nyasaye kendo waketho chik mar Kenya, Kenya wani. Erokamano. Jadolo Benson, jomoko neno ka gima kanisa dwa nindo nyakonchiel ahinya kata dwa yiengore kuom josiasa kaluwore kod samoro chiwo margi ma kata samoro kama obothe koro kwere bedo matek. Ang'o momiyo ma timore? Bende jodolo nyalo kawo ting' mar keto josiasa piny mondo gibed kaka jochiw kwe kata mise mar kwe e kind oganda? Bende gisetimo ma? Bende nitiere rombe mubedo godo gi josiasa kendgi ma opogore kod wach mar lemo? Ok uluongogi e kanisa, uwacho ni jodolo dwa romo gi josiasa kama kama mondo oganda owuo e yo manyalo reso piny, manyalo miyo remo kik chwer, gima chal kamano. Ang'o momiyo ma pok oneno ahinya? Gimomiyo pok oneno ahinya en ni wan kaka jodolo nitiere kaka wasesingore be. Josiasa miwinjo iwachogi, nitie moko ma waseromogo in behind closed doors. Ka jasiasa obiro ira, abo ng'ise adier mar Muma, adier mantie. Mok abi dewo wang'e, obed ni en ng'a kata ng'a. Wabo nyisogi adier, kendo nitie ma wasewuoyogo, ting'ise adier nikech mano e ting'na kaka jadolo. Omiyo kaka jodolo wawuoyo kodgi to gima ang'eyo be ni seche moko ok ochuno ni nyaka abi aland ne galamoro ni asewuoyo gi jasiasa ma kama, ooyo. To thuolo mwayudo to wawuoyo kodgi. To josiasa mok dwa kawo thuolo mondo wawuogo privately kata ji ariyo, ma nitiere weche ma wadhi to waketho kata wa condemn e lela nikech gin gik mahinyo oganda, oganda malach. Koro kapo ni gimoro otim mahinyo oganda to ok en gima wanya lingo. Wabo tiyo gi altar ma wan go, wabo tiyo gi thuolo ma wan go, wabo tiyo gi sa ma wabedo gi lemo to wabo wacho weche ma onego bed ni wawacho kaluwore gi wechegi. Koro josiasa wawuoyogo, kik ng'ato par ni ka ok iwinjwa e ginene, e radio, ok inewa e television, ni ok wawuo gi josiasa. Wawuoyo kodgi. Magi jokristo wa, ma ka gibiro ni wabet achiel kachiel, to adier ema wanyisogi. To adwaro jiwowa kaka jodolo, ni jadolo moro amora mawinja, sa asaya miyudo thuolo mar wuoyo gi jasiasa, ka jasiasa dhi marach, Muma wacho niya, Nathan nokwero Daudi ka Daudi nodhi marach. Isaya nodhi onyiso Hezekia adier mar Nyasaye. Koro wabed joma nyalo bedo gi chir mar nyiso josiasa ma jokristo wa adier. Nikech nyalo bedo ni ok inyal yudo thuolo mar wuoyo gi josiasa te, to nitie jasiasa ma ja kanisani. Kik idew ni jasiasa en gi kom machal nade, en gi pesa maromo nade, kata en ng'ama nyinge chal nade. Ooyo, jasiasa kinyise adier to en be obong'e ni inyise adier. Kiwuonde obong'e ni iwuonde. Waweuru wuondo josiasa, wanyisgi adier to nying Nyasaye boyudo duong' to jowa be boyudo resruok. Jadolo, kuom wachno itemo wacho ni nitiere jomoko maumo josiasa ma gin jodolo. Ing'e ni ng'ato kobedo jadolo to onego wang'e ni jadolo be en dhano. To ei dhano mar jadolo cha, nyalo bedo ni nitie moko kuomwa ma nyalo dwaro mondo gidew wang' josiasa. Ma ka jasiasa odhi marach to ok onyal kwere nikech jasiasa no be e jachiwo maduong' mogik e kanisa ne. To gima onego bed ni timre niya, Muma nyisowa niya, ni kane jal moro okelo ne Petro, iluongo ni Ananias, okelo ne Petro mich mok odhi kare. Ok odewo ni ne en mich maromo nade. Ananias nokelo, kendo nokelo mondo nyinge be ondikie. Ong'e owache ni Ananias be otimo kama. To mae e gima josiasa timoga. Ikelo mondo one ni ikelo. To ka ma otimre kamano, Muma nyiso ni Petro nokwero Ananias ni ok inyal wuondo Nyasaye. Omiyo onego wabed gi chir ma kata ng'ato jachiwo maromo nade, kodhi marach tikwere. Nikech Muma nyisowa niya, rombena winjo duonda, kendo ong'e duonda. Mano Yesu ne wuoyo. Jasiasa ma jakristo ni kinyise adier, bong'e ni inyise adier. To kiwuonde, obong'e ni iwuonde. Omiyo jodolo wabed joma nyalo bedo gi ratiro mar wacho adier kata ng'ato en jachiwo maromo nade. Kata ng'ato nigi nying maduong' maromo nade. Onge jachiwo maingo Nyasachwa. Onge ng'ama nyinge nyalo bedo maduong' mohingo Nyasachwa. Omiyo nyaka wabed gi chir mar wacho adier kata tek. Mano e kaka ema ing'iyogo jadolo mahie. Erokamano. Erokamano jadolo Benson George. Twak nyakwar Ramogi en twak mar duol. Wan kod jadolo Benson Odhiambo mar kanisa mar Anglican bade ma Maseno South, kendo en ka mondo wago kode mbaka e weche mamulo ahinya kwe mar piny gi tulo ma bende osebedo kaneno e pacho ka. Jadolo, jok ma samoro chwero rembgi gin joma samoro ne uromogo Jumapil mokalo, to kachopo Jumapil manyien tiwinjo ni ng'ane ne onegi sama ne gidhi e romo mar siasa. Keto kanisa kama chalo nade? Gi chuny mar kanisa, keto koso en mani koro mano Nyasaye osekawo, warito kinde machielo. Ma nyiso kanisa ote mane? Ka niromo gi ng'ato e Jumapindni kuom ranyisi, to kachopo Jumapil manyien to koro en ng'at ma koro onge nikech nodhi e weche mag siasa, kendo ngima nong'adore. En gima lit, wan kaka jodolo ok wabed gi mor ka waiko ng'ama rawera manodhi e weche mag siasa to koro tulo omiyo ngimane olal. Ok en morwa kendo litnwa ndi. Ok en morwa. Kendo gima onego wang'e niya, ok en dwach Nyasaye mondo ng'ato tho kapok kindene ochopo. Kendo Nyasaye ok mor gi tho rawera. Ang'e ni kinde mang'eny ji wacho ni Nyasaye okawe. Aa, Nyasaye ok okawe, jachien onege. Nikech Muma nyisowa niya, ni jasigu Satan nosebiro mondo okwal, oneg kendo okethi. Ma nyiso ni kineno ranyisi ma kamago, nek, kuo gi kethruok, mago ok gin signature mag Nyasaye, mago mag wasigu Satan. Omiyo ok en gima wayiego, ok en gima morowa, en gima lit ahinya ne kanisa, ne pinyruodh Nyasaye, ka ng'ato tho kapok kindene ochopo. Omiyo to dahero kiyiena, dahero wuoyo gi jowetewa ma rowere madhi e gik ma kamagi. Ing'e ni inya wuok ni idhi e wach mar siasa kendo idhi kedo gi ng'at ma seche moko ionge go gi sigu, omiyi pesa moro mondo idhi iked kode. To kapo ni tulo owuok ba iwito ngimani, ng'e ni in ema iwito ngimani nikech ibo tho kawuono to tich abich kata ngeso kachopo wabo iki. To jumapil mabiro, or rather juma maluwo mano, jasiasa bo manyo ng'ama chielo, wich bo wil kodi. Koro iyudo ka in ema iketri kama rach nikech in ema itho, in ema iiki, liendi in ema iikie. Omiyo ng'ama rawera kamoro amora ma intiere, tang' gi weche mag tulo mag siasa minya soyie nikech siling 500 kata 1000 kata 2000. Nikech onge pesa minya wacho ni oromo nengo ngima mar dhano. Erokamano. Ka wang'iyo mise mag dak mar ngima kata mar dhano, nitiere familia ma en mise mokwongo ahinya mar ngima kama ng'ato ae. Kanisa en achiel kuom mise ma kamago. Kuonde mag somo gin mise mamoko bende. Kuonde mag tije gin mise mamoko bende nyakwar Ramogi kaachiel kod jadolo ka bende kata mana alwora ma ji odake bende mise machielo. Dipo ni kit dak ma oganda odago sani kaka jadolo iromo gi jogi e kanisa kinde ka kinde kendo inyalo wacho kata kama intie ni kawuono adwa golo muma cha nikech joma obiro kagi achiel ariyo adek kuomgi owinjo ayal negi wachni. Nyiso ni isefwenyogi kaluwore kod background margi. King'iyo background mar joma timo timbegi kata ka gibiro e kanisa kata e kuonde ma giwuoke, dipo ni wich osewil gi mise mokwongo ma en famili ma ji dakie kendo puonj mawuok ka en puonj mamiyo jomatindo yot mar donjo e timbe majendeke machalo kod magi. Erokamano. Ing'e ni mise maduong' mogik kiwe kanisa, mise mokwongo ma kama ilose ngima nyathi en ot kata family ma nyathi ae. To ting' mokwongo mar ngima nyathi en ting' manie wi janyuol. To iyudo ka kinde ni ng'enyne iyudo ka jonyuol be odhi okawo ting'ni to obolo ne jopuonj, moko gidhi bolo ne kanisa to ka yath ok odol katin, kitemo dole koduong' to odhi tur. Manyiso ni nitiere nyithindo ma kaka family pok wakawo ting' marwa kendo wang'e pek mar ting' ma wan go e rito ngima nyithindo kata e miyo nyithindo maber. Muma wacho niya, ni kirieyo nyathi kata ki ginene, itiego nyathi e yo monego oluw, kobedo maduong' wiyi ok bi wilgo. To kapo ni wiwu owil gi timo makama, gima kamae, jopuonj ok bi timo nikech kawuono japuonj kochwado nyathi to janyuol ema wuok tung' mosuo gi japuonj ma kamano. Yie ni onge janyuol manya yie ni nyathine ichwado notimo makosa. Ng'enyne jonyuol kawo ni nyithigi beyo. To janyuol ma kamano be iyudo ka en ng'ama iluongo ni absentee parent. En onge ga e ot. Koduogo to odwa miyo nyathi asoya ni nyathi imiyo gimoro mondo omore. Imiyo nyathi pesa, imiyo nyathi soda, imiyo nyathi tam tam. Janyuol osebedo ka onge ngima nyathi to otemo miyo nyathi asoya. Gigi ok nyal miyo nyathi dong maber. Mondo dongruok obed maber, mondo nyathi odong maber, en ting' mar janyuol mokwongo. Nikech ka ng'ato ok orie maber e ode, e odgi, then piny bopuonje, to ineno ka piny puonjogi seche moko e yo mok ber ahinya. Ka koro ng'a rawera ngimane lal, to kinono tiyudo ni seche moko janyuol nok okawo ting'ne, ok omiyo ting'ne pek ma onego bed ni omiyo ting'ne. E mise mar familia kanyo, ere kama kanisa tudore gi familia hie mar bero ngima nyathi kata rieyo ngima mar jal ma en nyathi kata jal ma hike nie diere kata mana ng'at mosebedo maduong'? Kaka kanisa nitie gik mang'eny ma watimo. Mokwongo, kanisa ka kanisa iyudo ka ng'ama miyo okonyore to ng'enyne ni wadwa ni bang' kinde moro to okelo nyathi mondo olamne e kanisa. Bang' mano nitiere e kanisa gimiluongo ni Sunday school ma ipuonjo nyithindo matindo kaka onego bed ni gidak gi jowetegi giluoro Nyasaye. Kiwe mano nitiere jo youth, teenagers gi youth, nitiere joma young adults ma kobiro e kanisa tipuonjogi. Koro wan kaka kanisa ting' ma wan go en puonjo oganda ok odewo ni in e level mane, bed ni nyathi matin, bed ni ng'ama duong', puonji luoro Nyasaye, gipuonji timo gima biro miyo nying Nyasaye duong', gi gima biro miyo idag maber gi joweteu. Chik mokwongo en luoro Nyasaye gi hero Nyasaye. Mar ariyo en hero wadu kaka iheri iwuon. Magi gik ma kaka kanisa wasiko wapuonjo mondo wabed gi dak maber kamoro amora mantie. E seche ma piny chalo kama, ilieko wach moro ma daher ni in iwuon inyiswa kaka in iparo ni nyathi masani kopo ni omul En gi deso moro, idese, en nyathi ma ibiewo, en nyathi ma oket e wi lwedo kama. Dipo ni chike wegi marito piny nyaka koro chopo sama koro loke mondo nyithindo ochak riere, koso in ineno nang'o kaka jadolo? Nikech nyaka koro ng'iye, ka ok kanisa ok nyal timo, to nitiere chik mowinjo bed ni iketo. Kata kapo ni kanisa timo bathe, to chik nyaka bed ni nitie. Iwacho ni samoro jomoko neno ni kinde mokalo chien, mane nitiere kum mager ne nyithindo ma jendeke chakre sikunde, chakre mier, kata mana ei anyuola nyaka e familia, kipuonjogi ler mar kanisa gi dwaro mar Nyasaye, ne nitiere level kata yo moro ma luor ne betie. To jomoko neno ni nyaka ne gol weche mag kum e sikunde, kendo chik bedo matek ahinya e wi nyithindo. Balo gi jendeke omedore. Dipo ni ma en in be kaka ineno kaka en, koso nitiere paro moro ma in go? Ing'e ni adhola kiumo to bothingi. Ma e gima dhi mbele. Ni nitiere kaka wasedeso nyithiwa e yo ma nyathi dongo ka ok ong'eyo kaka onyalo dak gi jowetene gi ritruok. Nikech nyathi neno ni en gi ratiro. Adier nyathi nyalo bedo ni gi ratiche, to kaka janyuol en ting'na mar mondo arie nyathina. To rie nyathi opogre gi go nyathi. Nyathi kaka an jadolo abo wacho ni nyathi ok igo gi badi, nyathi ok ipad gi lweti. Nyathi kidwa chwado ting'ise gimomiyo idwa chwade, tikawo kedi to nyathini ing'iso ni piny tichwade. Bedo marach ka igo nyathi kata ichwado nyathi e yo mok oriere, to nyathi nyaka rie. Muma wacho niya, kiweyo rie nyathi, kiwe boka, ti iketho nyathino. Omiyo mano to ting' mang'e ni chik mar Kenya wacho ni nyathi e skul ok nyal timre kamano. But kaka janyuol kidwaro ni nyathini oriere, nyaka irie nyathi e dala. Kok irie, adhola miumo kata miboyo ema bo thing'i. Kochako thing'i tibo ywago ang'e. Chik mano nyiso ni chik mag piny nyaka koro chopo kama koro nyaka loke chike mar rieyo ngima dhano gi kit dhano. Nyaka wang'i, nyaka wanon wachni. Apani mae gima nyaka wanon, nikech kata wan be nochwadwa to ng'enyne wan gima wan nikech kit discipline mane wan go ka wadongo. Nyathi ok nyal weyo ni nyathi nigi ratiche ma nyathi nyalo timo gimoro amora moyiero ka gima ong'eyo gima mbele moloyo kaka ing'eyo. An gi pacha ni kaka jo Kenya onego wadog chien, wanone chike gi kendo. Nikech chopo kama jopuonje olok gima japuonj chalo lalo ma en tije en tij kowo nyithindo. Ok odewo ni nyathi values ge kata kite chal nade. Japuonj en tije ni nyathi kalo e lwete kala kala, koro kata nyathi kite rach en bora ni opuonj nyathino. Wamayo jopuonj ratiro mar rieyo nyithiwa. To mano gima onego bed ni wagoye mbaka kaka jo Kenya mondo wane ni ere kaka wanyalo konyre ka. Nikech kok watimo ma, to nitiere generation, nitiere tieng' moro mabiro mbele ka, bo tamowa bedo go mayot. Okay, sama sirikal samoro keto mondo orakre kod joma samoro iwacho ni gin joma osenyiso kido mag jendeke, to jomoko wuok chien, kata kanisa nyalo wacho ni udhi marach ahinya gi ratiro mar oganda, kendo kiwinjo joket ne ratich oganda bende nyalo wuoye, kanise bende nyalo chokore kawacho ni kaka piny dhi ni ng'ama isiemo en sirikal, ng'ama isiemo en obila, to ok siem joma timbegi richo ma samoro notimo timbe marichogi. Ang'o momiyo ma samoro jathoro timore, jadolo? Ing'e ni kinde mang'eny iwacho ni yot go mbaka kuom gima ok omuli. Yot nyiero e liel ka ng'ato. Sama koro iserodogo ma kata joma njoregi orakre kodi bogoyi ba ohinyi. Kata sama joma njoregi orakre kodi bonegi, ibo wacho ang'o? Manyiso ni kar onego wabed gi ng'eyo niya, sama ng'ato owito ngimane, ng'ano seche moko en chuor ng'ato, en nyathi ng'ato, ng'ano en wuon ng'ato. Koro joma oluoro ng'ani, ng'ama onegni, ibo nyisogi nang'o? Ibo nyisogi nang'o? Ma en gima nyaka wakwed, en gima nyaka wakedgo. Kapo ni wang'eyo joma richo, to watergi kobila, wang'iso obila wechegi. Mondo joma kamagi obed ni itiyogo, iterogi, iterogi e doho mondo sirkal kata chik mar piny odil kodgi. Nikech sama wadhi waumogi, ng'e ni waboyo adhola mana awacho cha. To gikone bothing'owa. Obila gi ema samoro iseyo kendo gin ema ikuong'ogi kaka joma tiyo matek, matiyo gi teko e yo mokalo kiewo. Kendo ineno ka samoro ng'at mane dwa timo tim tora ni en koro inyalo dokne kendo iwacho ni hapana, kata kopo ni ma ne timore, nok owinjo bed ni otimo kama. Ka koro owinjo bed ni wa balance kata jo Kenya balance e yo machalo nade? Ing'e ni obila ni e bwo chik to nitiere gima iluongo ni excess force. Ing'e ni gimoro amora motimre marach onego bed ni i deal kode kaluwore gi kiwango ma entiere. Ka obila oromo gi ng'ama njore moting'o magina to ng'e ni obila be ngimane nie matek. Obila nyalo nego ng'ama kamano. To ka obila oromo gi ng'ama oting'o oboke, mano ng'ama obila onge gi ratiro mar timo ang'o? Mar chielo gi magina. Koro nitiere obila gin joma nitiere chik ma gitiye, gin e bwo chik. Koro ging'eyo maber kaka onego bed ni gidil gi joma kamagi. Manyiso ni kara onego bed ni gidil kodgi kaluwore gi gi ketho ma ng'ato okethogo. To ok onego bed ni odil gi ng'ato e yo mokalo kiewo. Nitie kiewo ma chik oketo ne obila. Momiyo ka obila odil gi ng'ato kaluwore gi chik, then ok ane rach kanyo. Rach mana ka obila odhi to okalo kiewo mar chik. Mano eka koro penjo, penjo dhi bedo matek duoko. E kinde ni osese moko kuom bede migepe mag sirikal ni ok tim tijgi e yo makare. Be iparo ni ma en gima adier koso josiasa ema koro otamo wang'? To kopo ni nitiere jasiasa matamo, ang'o mowinjo bed ni itimone kapok ji odhi e yiero? Nikech gin joma dwaro kombegi e bwo chike. Chike nitie moketi e yorni, to en kido mane ma nyaka jasiasa nyisi eka mondo yiene ochop kata mana kama okwaye ombulu kata ochop e debe? Dipo ni bede migepe mag sirikal osenyiso yawo koso yo ma piny ochwere godo gi siasa mar piny Kenya ema bedo mapek kata ne jo bede migepe mag sirikal eno ni bidhruok kaachiel kod kido makare gi tim makare gi rito ngima obedo maber e kinde ma ji orieyo yiero? Ing'e ni Kenya wa kae sani wan gi chike moromo, wan gi commissions moromo, wan gi National Police Service, wan gi NCIC, National Cohesion Integration Commission, wan gi IEBC. Magi gin bodies monego bed ni konyowa e rito chik kaluwore gi weche mag siasa mag piny. To iwacho kare, waseneno nyawo mang'eny ka ochopo kar weche mag josiasa. Nikech nitiere gima ka jasiasa otimo to an gi gombo kata pacha en niya, onego bed ni jo Electoral Commission wacho ni jasiasa motimo kama kama ok dhi mi ratiro mar chung' ka dwa bedo jatelo nikech oseketho chik ma kama gi ma kama gi ma kama. Dahero ni National Cohesion Integration Commission be oa malo mondo ka jasiasa odhi oketho gi weche ma giwacho, gidhi gimiyo tulo betie, to onego bed ni NCIC kawo ratiro mar mondo gine ni jasiasa ma kama odil go kaluwore gi chik mar piny. Dahero mondo kata kiwe mano to National Police Service ok onego bed ni ineno ni gidok nyakonchiel. Nikech polis ok en jasiasa, polis onego bed ni ka ng'ato okoso to en ng'ama ikawo ne ratiro mar chik mondo ne kaka idil kode kaka chik dwaro. Omiyo nitiere nyawo ma waseneno kata mosebetie, to nyawo no osebetie nikech joma ni e apis ma offices ma onego ma ginie go, moko kuomgi pok ong'eyo pek mar ofis ma gintiere. Nikech sama koro ng'ato ngimane olal nikech polis ok otimo gima onego bed ni otimo. Sama ng'ato odhi odonjo e telo, to ok en ng'ama oromo bed ni nie telo, IEBC oyie kode. Sama ng'ato osewacho weche maricho bomiyo ji ngimagi olal, to NCIC oling'. Magi gik ma ka jogi otimo to ng'e ni remo cha nie wi jogi te. Omiyo onego bed ni jogi a malo kata obedo ni nitiere weche ma kata josiasa makedo kodi kichung' kare, ng'e niya ng'ama ochung' e weche makare, ng'ama kamano kata piny ruodh polo ni kode, Nyasaye ni kodi. Omiyo jo migepe gi onego kaw tije ma gitiyo gi pek ma pek moromo mondo gibed joma nya miyo sanity kata wich maler kata wich maliw obedie e weche mag siasa. Koro nitiere rem mosebedo kuom bede migepe mag sirikal. To ang'o miparo ni owinjo bed ni itimo? Owinjo bed ni loko jok ma samoro osebegi koso owinjo bed ni keto sheria ma keto nikech king'iyo samoro moko kuom chikegi kata moko kuom bede migepegi gin mochuogi kokalo kuom jotelo giwegi ma samoro wacho wechegi ma bende wacho ni kopo ni utimo kama to samoro inyalo lok gima kama. En luoro manyalo bedo. Bende oganda luwore gi chike moketi e katiba koso ji ose thino apise ma ochuogi e bwo chike pacho ka? Ing'e ni apise ma wan go e bwo chik kae giwegi ok ginyal timo gimoro ka joma nie ofisno, offices go ok gibedo gi chuny mar telo ne piny. Nikech sama ng'ato osedonjo e apis, onego bed ni en gi chuny mar ng'eyo kata gi paro mar ng'eyo ni ting' moket kuome en ting' mar rito oganda kata mar miyo oganda obed gi dak maber. Koro sama ng'ato osedonjo e apis to ok ong'eyo gima kamano, iyudo ka ofisno bedo ofis mayom yom. To daher mondo gima daher mondo wabed gi yo mwanyalo deal go gima moloyo to ne janeno manenowa sani. Higa manyien dwe mar aboro wan gi yiero. Onego bed ni kapo ni migepe gi ok konywa to wakonyre wawegi kaka jopiny. Kochopo sama idhi go ombulu, kik igo ombulu ne ng'ama osechwero remo. Kochopo sama idhi go ombulu, kik igo ombulu ne ng'ama kia rito dhoge. Kik igo ombulu ne ng'ama ohero tulo. Kik igo ombulu ne ng'ama ohero ang'enge. Go ombulu ne ng'ama nigi piny e chunye. Ng'ama ka odonjo e telo to nyalo rito piny. Ng'ama ka odonjo e telo to nyalo rito kwe. Ng'ama ka odonjo e telo to nyalo bedo gi ng'eyo ni en gi ting' mar tiyo ne oganda. Momiyo kapo ni, ni jotelo ma wan go ok nyal konyowa, wakonyre wawegi kochopo sa go ombulu. Kik igo agoya ombulu ni igocho ne party kata igocho ne watni kata igocho ne osiepni. Goch ne ng'ama nya telo ne piny e yo makare. To mar ariyo, nyaka doho konywa, judiciary. Sama weche ochopo e mbele judiciary, wakwayo ni jo judiciary okonywa mondo wabed gi joma osekoso kata joma oseketho. Jogo kik yud ratiro mar dok ni ginya telo ne oganda kendo. Judiciary onego obed gi koke ma omako go wechegi mondo kik wabed gi thuolo mar ni joma oseketho ne oganda pod yudo thuolo mar telo ne oganda. Jadolo, jopiny be ong'eyo weche miwachogi ni telo makare kata telo mobam, telo manigi nyadhi mar agoko mathiaro wach wuok e lwetgi kochopo chieng' debe. Bende jopiny ong'eyo ma? King'iyo wach mar ngima mar oganda sani, wang'iye weche mag yuto mar piny, nikech magi gin gik ma osebed kiwuoye, ni ngima tek, gima kama kama. Nyoro nya winjo ka achiel kuom jatelo mar siasa moro wacho ni jadolo, kineno ka yuto mar kanisa kata choko mar kanisa, solro mar kanisa manyo timo juma mokalo kata higni mokalo koro dok piny, nyiso kaka uchumi sirikal oketho. Ji ywago wach uchumi, kendo kata mana kanisa itiyo godo kaka ranyisi ka idwa ni mondo donji e chuny oganda gi weche moko manyalo kelo njawruok mar chuny. Bende jopiny ong'eyo to kanisa nigi ting' mane mar puonjo jopiny gi ewi telo makare? Kaka kanisa wan gi ting' mar puonjo oganda e yo monego bed ni gidak go kata e yo monego bed ni gibet go gi jowetegi e gwenge. To ang'eyo, wan gi ng'eyo ni economy seche moko bedo ga marach. To kata economy obedo marach, ok miwa ratiro mar bedo joma nyalo uso duong' mar ratiro gi maduong' ne ng'ato ang'ata, bed ni ojasiasa, nikech omiyi pesa moro. Ng'e niya, inya miyi pesa kawuono to siling 500, 1000, 5000 kata 10,000 bokonyi kuom kinde matin. To gima lit en niya, Muma osenyisowa wechegi. Ni nitiere ng'ato miluongo ni Esau manouso ratiro ne mar duong' nikech nodwaro chiemo masano, to gino osemiyo piny obedo e chandruok nyaka kawuono. Kik ius ratironi, kik ius ratironi nikech gima idhi mi, gima ichamo sani to rumo. Kik ius ratironi nikech in gi ting' ok ne ngimani kende, to ne ngimani mar tieng' mabiro. Ng'e ni mondo wabed gi Kenya ma wan go sani, independence, mane Kenya yudo uhuru kata loch, ng'e ni nitiere joma ne ngimagi olal. Ne giwito ngimagi nikech ni ang'owa? Ni ging'e ni kinde mabiro nitiere Benson monego bed ni bedo gi ngima maber. Koro giyie mondo giket ngimagi kama tek mondo wabed gi Kenya man go sani. Mar mondo wabed gi multi-party democracy higa mar 90, ne nitiere joma ne ngimagi olal, nitie joma ne obedo detained, nitie joma ne obedo gi joma ne oringo oko mar Kenya nikech ne ngimagi ne kama rach. Mondo wabed gi 2010 constitution, constitution mar 2010, nitiere joma nohinyre, nitiere ngima manolal. Onego wang'e niya, ting' ma wan go ok en marwa kendwa. Wan gi ting' ne oganda masani, gi tieng' mabiro. Kik bed ni tieng' mabiro nya ng'iyowa ba wach niya, ne wan gi thuolo mar loso weche, to ne ok waloso nikech ich lit mane wan go, kata mahati mane wan go, kata kech mane waneno gi sano. Wan gi ting' maduong' jokama, omiyo kik wabed joma rikni nikech gima wachamo sani kata maneno gi sani. Jadolo, adwa ni ikaw thuolo mar dakika 2 ka iloso tir goganda nyikwa Ramogi Ajwang', iloso tir gi telo ma kaluo, gi telo mar piny Kenya, iloso tir gi telo mar kanisa bende ewi gik matimore sani. Kaw thuolo ma mari kiloso godo goganda, kanisa gi telo mar piny gi jotelo moyier gi josiasa. Gima dahero wacho, asebedo jadolo mar rowere kuom higni machopo 8 koro. Ng'ama rawera kamoro amora ma intiere, ok bi bedo morna biro e liendi mondo aiki. Ok en morna. Ok en mor jonyuol mar mondo giik nyithigi. Ok en mor kanisa kata sirikal ni ng'ama rawera ngimane lal. To dahero nyisi niya, sama isetho in ema ibiro iki e liendi. Onge ng'ama iiko e loyi. To ka waseiki chieng' Ngeso, Jumapili, kowuok tich kata tich abich, juma manyien pod Kenya bo dhi nyime. Omiyo sama isewito ngimani, in ema iwito ngima. Jomodong' bo dhi mbele ngimagi. Omiyo rit ngimani gi chunyi te. Mar ariyo, dahero loso gi kanisa, jo kanisa wetewa, jokama, walanduru kwe. To kendo kik wabuon ng'ato, kata obedo ni ojatelo malich maromo nade. Nyasaye oseluongowa e kinde ma kamagi mondo wabed duond Nyasaye. Ka nitie joma ihinyo, wabed duol makelo resruok ne joma ihinyo. Ka nitiere joma hinyo ji, wabed joma nyalo wuoyo gi joma hinyo ji e yo ma Nyasaye oyiego mondo kik piny kethre e lwetwa. Muma wacho niya, wan e kat piny, wan e ler mar pinyni. Omiyo kik wabuon ng'ato ang'ata, obed ni en gi pesa, obed ni en gi telo, obed ni en gi loch. Ng'ato ang'ata kodhi marach to wabed gi chir mar wuoyo. Bed ni wan e altar, bed ni wan e chiro, bed ni wan e udi, wawuo e yo mamiyo nying Nyasaye duong'. To daher wuoyo gi josiasa, ni kaka jasiasa, bed gi ng'eyo niya, ni kitiyo gi nyithi ng'ato marach, to in gi nyathi. Ng'e niya, Muma wacho niya, gimikomo ema ibo kayo. Sa keyo kochopo, ibo ywak ang'e. To nitiere moko ma Nyasaye wacho niya, ok obi winjo. Nikech ka isetiyo gi nyathi ng'ato marach, ng'e ni nyathini be ng'ato bo tiyogo marach. Omiyo dahero mondo akwa josiasa niya, wanyalo bedo gi gwenyruok e ideas. Wanyalo bedo gi gwenyruok ni ok owinjre nikech kaka inene ok e kaka anene. To mano ok nyis ni wabedo joma bedo joma chwero remo, bedo ngima yot. Weuru thuo oganda Luo. Josiasa mowinja, weuru thuo oganda Luo. Oganda Luo oseng'ere kaka joma ne nigi nyadhi. Oganda Luo ne ok gin joma nya chwero remb ng'ato odiochieng' alanga. Ooyo. En kuong' ni ng'ato ang'ata matimo kamano. Wabed joma nya wacho weche mag siasa to wawacho e yo makelo kwe. Wariw ogandawa mondo nying Nyasaye oyud duong', mondo wamiye generation mabiro gima ber moloyo mano miwa. Erokamano ahinya, Nyasaye mondo ogwedhu. Ok duonda Nyakor Ramogi, en duond jadolo Reverend Benson George Odhiambo mar kanisa mar Anglican bade ma Maseno South, koloso kodwa kowuok e dala maduong' ma Kisumu. Nyakor Ramogi, en odiochieng' ma in iwuon ichiko iti, odiochieng' mar 18 e dwe mar 8 2026. Kiwinjo duolno, samoro nyalo bedo lokruok manyalo miyo ngimani ireso ka in ng'ama tin, manyo samoro dwa kier kendo donjo e weche mag siasa mag agoko. Ka in jasiasa, ichiko iti kendo iwinjo ni gima ikomo ema ibiro kayo. Chieng' moro remo ne lokre ka ng'iyo nyithindi, ka in kata ng'iyo dalani. Sirikal nyaka koro kaw ting' mar rieyo wechegi gie sani. Oganda duto, ting' ni e lwetu mar ng'iyo ni kitelo mane. Tieng' ma kiny, nyithindi gi nyikwayi igombo ni mondo obed e ngima machalo nade? Nyaka tim mano sani. Resruok en kawuono. Nyinga en George Bati. Elo yamo siro duol ma kawuono oriti masani. Waromo saa 3 e weche manyien mag Oimore.